Neno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Machiegni kendo nyakora moga jon kamoro moro ma intio kinyi ni rima kawuono warwaki atielo ni rima radek kendo mogik e sulwe mokinyi kama wabedo kod twak kata kamano wadeko matin kata kamano joma nosomo ne owacho ni better late than never. Nyakora moga jwang mheshimiwa Beatrice Amondi mabende ne warito kod siro nyosechopo kaka kawuono. Mheshimiwa Beatrice kaw thuolo mondo imose joka nyanam to inyisgi ni traffic light ema nomiyi leo koso weche ng'eny sa matin mosa joka nyanam. Oya ora inya joka nyanam amor ka wadwa go mbaka ka Justus to koda go mbaka kodube agomos kabisa leo traffic light giti nyaka walo jamoro intire town kanyo matin ero kamano to pimne joma nigi joma winji sani ni Beatrice Amondi en ng'a? Beatrice Amondi ni en nya Kisumu ka onyola Kisumu County onyola Kisumu East. Okay. Turwa en Kasagam Nyalenda ka. Koro kiwinjo ka ji wacho na bito nyogam mano en bito Nyakasagam. Nyakasagam ni ogam. Gidenda ni nyogam. Awinji maber. Koro Kisumu ka ema pone. Anya dago. Ang'eni nitie dago. Opogi mag ji koro luongore kotenre kod dhot magi aya dhudi matindo go eko. Aya dago kanyo. Ero kamano. Ben gi wedina moko piny kanyo. Maber. Ka wadier kanyo. Maber. Ero kamano. Ipon Kisumu. Asomo Kisumu. Miwa sigana machuo. Gima ne chalo nade? Ngima to ber Kisumu County ka. Ng'eni kidonge town ti iwacho ni donge taya. Nye boma. Koro pachi ber ringo piyo piyo. Koro ato tanyabo. Ero kamano. Bede boma no emo miyo bineno katimo chiel adek nikech ang'e Kisumu. Asedonge iye ka, ang'e iye kaka chal. Ok mana Kisumu ma city kende, nyaka oko kuche Chamuroni, Nyando, Seme, Nyakach. Ing'eni ka indala to nyaka igo okang'. Yes. Ilimo wedeni man kuonde mopogore opogore. To limbe manatimo no miyo ang'e terrain ma sub county mamoko go be kaka chal. Ero kamano. Koro the last 3 years asebet ka atayo migao miluongo ni Jiwo Mwanadada Foundation. Jiwo Mwanadada? Jiwo Mwanadada Foundation. Sasa Luo Ward? En Luo Ward. Mana kaka nyinge wacho no ojiwo jomamon. Koro Jiwo Mwanadada Foundation osebet ka tiego jomamon for the last 3 years. Kwa miyo gi equipment ko mek tich, rowere be wamiyo equipment mek tich. Mine mani group be watiego wamiyo gi rowere manyiri kende gi koso nyaka machuo. Nyaka machuo be wamiyo gige tich. Okay. Manyiri wamiyo equipment machalo kaka blow dryer. Joma tedo chips kata chuo be tedo chips be wamiyo fryer manyasani ni. Joma tedo juice gi ma loso juice blend gi wamiyo blender. Yes, yes. Rowere ma timo car wash be wamiyo car wash machines. Joma liedo, youths ma liedo be the barber shops be wamiyo machine mar liedo cha. Okay. Grube ba asebet kamiyo kombe gi tents gi gige catering hapa na pale. You must be very rich. Not really. Kichopo kinyi e odisani to tiji mang'eny ma samoro nonindo koko chamo gima ne chunyi gombo chamo. Mana dier koso miriabo. Mana dier. To giwinjo sani ni ndichiwo gik maket kod ma. Kide kan giluong dhodi. Gigi achiwo mita mondo gimbe kiny giyude gima gichamo. Correct. Samo gikoso ni kiny giyude ma ginyalo chamo. Ka akawo blow dryer amiyo ng'ato. Adwa ni kiny obed no yudo onyalo yude miche moro, miariche moro mondo ne kaka osongo mbele. Gima miya maka ajenda ni maduong' kabisa en Rais wa William Ruto nikech naneno kinde mano campaign gi agenda moro miluongo ni bottom up economic transformation agenda. Bottom up ni ne nyiso ni igolo ng'ato piny tikete diere ka. Kinde duto kwa ng'i economy marwa ni bedo ran gi jok matimo ohala matindo tindo. Iyudo ka pesa gi magikawo magichoko mang'eny gi moko kete bank. Tema kendo sirikal chak kawo timo godo development. Koro ing'iyo at the base of it gin magirani economy marwa. Koro ber kwa tiego gi wamiyo gi empowerment
Koro agenda mar rais mar bottom up economic transformation agenda ni emma sebet karingo godo emma miya mijingo mar timo gik mineno atimo giki. Taseneno result mare en gima tiyo kendo aseneno ko ogemo lokruok e ngima jowa mang'eny kabisa. Wadok chien matin. Bang' kane isetieko rang'iny magi mag somo, ang'o mane itimo? Kata kuma nigoye oraka? Kusino kigo oraka? Ago oraka. Nadhi skul mamalo, tatieko, tachaka duogo kendo e pinywa ka ma Kenya. Okay. Di school mamalo tende nango. Ang'eni kiwacho di school mamalo, napa ni timo university. Higher learning institution. Higher learning institution. Di time pinje mag Ombogo Jarachar. Nadhi time oko, kae tachaka duogo kende dala ka. Duogo piny ochung' tin ma jarateng'. Mondo gigo eko mana neno ka dhi mbele kocha chapane kaka wanyalo konyre godo e gweng'wa. And kapok ni wuok mondo idhi sim sombi oko, ngima ne chalo nade ka in nyathi manyako ka in Kasagam dago kanyo, ipon, ngima ne chalo kudu nade? Noyude ka en both sides of the bread was buttered? Mano to ok nen the case. Ing'eni gimomiyo bineno ka timo gima timoni en maisha be mana neno ka nitiere Nyalenda. To ok anyalo wacho ni gigo matimre Nyalenda ema timore kuonde mamoko in the same way kako timre Nyalenda. But ideally iyudo ka experience ma mondhie chalre. Iyudo ka minewa matimo ohala mag aswekra matindo gi, ng'ato samoko uso nyanya gi kitungu, to okawo loan moro mimiyo ji chiro ni, okawe loaf odwa medo godo stock mare e gik mouso. Kati iyudo ka jalno endo momiye pesa ni endi, dwano duok pesa ni endi gi atamalo 100 wiye. Or even more. Koro iwinjo ko omiye condition ni bang' dala 10 idwaro no duok siling 300. To seche moko jalno mauso nyanya gi kitungu ing'eni bang' dala 10 ni samoko 300 nie profit ne. Correct. Koro iyudo ko ting'o pesa ni te odwoko ne jalno manomiye loan chande. Koro development onge. Inya penjo ni to mama ni endi dongo ya stonde ni pile ka pile. Ang'o miyo konya kata chulo ni nyathine 50 mar timo penj. Nikech onge pesa. Okay. Pesa no onge godo. Koro life mana neno ka dhi mbele e alwora mana donge. Ema be inform decision na. Momi neno ka chung motegno mondo atieg jomamine. Jomamine yudo ka pes gi gikane group. Sama gine table banking no pesa ma giyudo kanyo gikete group modong watin gitere bank. Koro bank ng'ama miyo ene group ka. Sama kao pesa moro akao akete group ka, adwa ni pesa ni uol ruga tamalo achiel. Kiko bed ni en 100 gi wiye, ma ng'ato kao godo loan okocha. Ka ng'ato kao 1000, oduoke gi 100 bang' dwe, ok ni bang' ndalo 10. Mondo miye nafas mar timo ohala maber, embo ne kako nyalo jipanga gi pesa ne moyudo ni endi. Koro Nyalenda kato kwanya wacho ni maisha ochemore en bread and butter koni gi koni. Kuwire koni gi koni. En maisha mar survival. To be kidongo kanyo, idongo ka in ng'amo rikni. Kabisa. Okirikni. Okirikni. Ina ng'amo rikni, wong'e menyo. Kaka ambe kora bito nyogam ni awuok oko amenyo. Imenyo. You're not a hardcore. Kin lak Nyalenda kucho ni bedo hardcore. Ng'ini nitie ng'ama hardcore ma kore tek man ja ng'enge. Ndalo mang'eny ipimo jo Nyalenda gi jo ang'enge, ng'at madwaro gi thuon. Mano be en adier? Mano miriambo. Joma Nyalenda manyata Obunga, kikono ng'ato nadak Obunga to pa mana ni ja ng'enge kabisa. No, mano miriambo. Apa ni mano narrative ma ji osebet ka ringo go, nikech wan joweko ma wacho pachwa. Gimoro karach tango wache kakinene. Kakinene no e kakiwache. Okang' na wuondi ni maber to marach to wadhi kama no. Apa ni mano endo ema seche moko ji interpret ni gen jok ma joma tiyo gi kor. No, but jok mo oya dala wako ni endi kata moa e gwenge mamoko mopogore. Ing'eni kinde ka kinde kin ng'at ma wacho pachi ng'ato feel ni you are arrogant. Yes. Mane makosa mapano sebedo misunderstanding matin wa jingi. Kasomo line di kaka Nyasaye osedhach kodi kendo kaka idhach kitimo gigi mos kaka ng'ama miyo. Be nin mana gi thuolo minya keto puondi moro e mesa, inya chamo gima idwaro, inya dhi kama idwaro gi sama idware. Ang'o makoro idhi mondo mi idhi e siasa ma be iwacho ni siasa mbaya, tiwacho ni politics is a dirty game? Agoni mbaka kaka ne gik moko chalo mo informed decision mami atimo gik matimo giki
to 2022 ing'eni sani ok achak vai. Namanyo ga kom 2022. Okay. Kom mar MCA Market Milimani Ward ka. Okay. To namanye gi ticket mar UDA. Kata sani ndalo no weche ne ok yot ahinya. Nok yot ahinya to pod nwadhi mbele. Kane baba en mana ni siasa namba achiel emilando. To namba achiel onge namba 2 3 4 e siasa onge. To nwatemo bwadhach mwadhi maber. Kalure ni nwacha. Kata bedo ni piny ne liet kata ne liet. Kata ni piny ne liet kamano nok wadhi marach ahinya. Koro kata sani koma manyo. Koro wacho ni okin wendo. Okan wendo. Okay. No. Anani kaka wendo wate personally. No. Okan wendo kabisa. Siasa nwachako chon. Okay. To kata 2027 pod abiro mana gotiko mar UDA kamanyo godo kom mar women representative ma Kisumu County. To amanye nikech kang'iyo Rais wa William Ruto omiyo rowere nafas kabisa. Ing'eni kata king'iyo Kenya waka kata parliament. Party no moyiero mine dabal en UDA. Okay. Emosemiyo mine nafas kabisa. MPs bane e bunge mamine mang'eny oyier gi party mar UDA. Okay. Koro UDA ni king'iyo kako sebet koringo en party no mamiyo joma rowere gi mine nafas kabisa. Same opportunity. Kendo rais ochung' motegno mondo support gima constitution wa dwaro mar 2/3 gender rule. Okay. Ochung' ne motegno kabisa. Koro kana manyo nafas ka UDA ka to nafas no miye. Koro kone mosebedo odwe masechung' e kinde duto. Be ni temo ka orange kon. No atemo matin. Ndalo go kapok ka jakom ne kon ngima. 2022. Okay, nido ka piny ne ko be yot ahinya. No ko yot. Ing'en ti gimiluongo ni demokrasi osiepa. Yes. Kido ka kata ochalo keny. Kido ka idhi tedo kod gi justas. To ngimo komori kuro bo yeni wuok idhi temo. Kama chielo. Mana dier. Koro joabo understand mano, do they know? Statement mana ma make no. Nyaka sani in political atmosphere. Nyaka sani to gi understand. To choncha. Chon no tek matin. Nyaka sani to gisebet gi lokruok e paro gineno. Kendo iyudo ka jakura wacho ni kila ng'ato chung'e e bath tije mosetim. Correct. Statement no tiende nang'o? Tiende ni kin jatelo to oyieri to gima onego bed ni timo ne jopiny ok gine. Koro mi jomoko nafas botelo. Nyocha wane liel moro to statement moro ma jarura maseme Dr. Nyikal wacho ga machal gi gimida wacho ni ka no yieri ang'o minyasi mane jofweny ni anta nyatimo numa gi magi ma. To kata kapok oyieri nyogama ang'o minyasi mane jopiny ni nyepok oyiera to nyatimo magi magi. Tadwaro ko. Aneno ka statement no really makes sense to most of our people. Yes. Ni onyaki bedie ni kapok oyieri what are they looking in you in gi ndadhu moro. Kuma intie kata ka ni ne organization ndi ang'o mani konyo go jodala ang'o mineno ka idwa loko masamoro woman representative masani Mikael Ruth Odinga podo ko timo maber ahinya masamoro ang'eni okinya wacho ni pok otie 100% to bendo okinya wacho ni osetie perfectly well osedhire nyaka kanye tang'o mineno kidwa ni improve neno ni wajiwo jowa kor gwengewa. Just as line mamako matimo gi gik matimo gi mene en gimo kosebedo ka dhi mbele e county wa Kisumu County ka. Koro mineno ka ringo godo kamiyo mine equipment mek tich tatiego joma mine grube gi nikech nyaka wang'e ni kom mar woman representative ni nokele na. Yes. Kom ni ndi na affirmative seat. Nokele mita mondo wan kaka joma mine wayud nafas moro mar leadership. Kae to ting'o wa malo matin mondo wabed ni wanyalo laro kombe gi joma chuo. Mane gimi luongo ni affirmative. Yes. O affirm leadership mar joma mine. Okete amuri moro. Yes. Yes. To mandate mar woman representative onego bed ni en joma mine monde. Kae to rowere, kae to jogo mar specially abled. Onego bed ni wang'iyo maslahi. Ng'ama miyo en Ng'ama miyo? So far as you are a female figure, you ng'ama miyo? Yes. Aito nitiere kaka constitution marwa define. Ng'ama miyo. Ng'ama miyo. Jano endo mong'e right. Bed ni senyuol. Right and wrong. Kwa sechopo 18 years and above. Yes. Mano ng'ami categorize as a woman.
I didn't know that. Koro onego bed ni ng'iyo maslahi mare. Kaeto kwadhi e joma tindo gi 18 and below gi, emineno ka awuok oko amiyogi sanitary towel. Kata ng'iyo nyiwa, dong ineno mandate mar woman representative en jomo mini. Gi rowere. Gi jogo ma specially able. Wach ma nini mar affirmative mar joma mine niendi. Nitiere docket ma sirikal mamalo oketo ne woman representative mondo ng'e ni nyithiwa mane school oyudo ngede ria. Mano pod en mandate mar woman representative. Emomiyo an kaka Bito Nyonga man gi skunde mang'eny ma sponsor. Kariwora e partnership gi organizations moko ma ya UK. Mondo wane ni nyithindwa gi eki oyudo sanitary. Yudo ngede maria kik mi gilew dhi school nikech gionge ongede maria. An gi schools mang'eny kabisa ma sponsor ma yudo sanitary towel koya kuom joma dada dwe ka dwe. So kadhi e kom mar woman representative ni okadhi ni eko kada dhi puonjra tich. Tich asebet katimo for the last 3 years. Koro macha chande to miya mana opportunity ni atime kayare kabisa. Wamanyo resources monyalo time godo in a big way. In a larger perspective. Sani ni mwatime ni, watime in a small way. Maybe in a small scale. In a small maybe scale. Maybe capacity ni joma nyalo support itu. Kamano. We feel ni kibedo od bura mamalo. Yes. To samoro nyabedo gi more networks. Yes. To your network chabedo your network. Kaito trickle down ne jowa. Awinji. Kamano. Okidhi kuro ne iyi wuon. No. Dadi ni anu wuon doka tim gik matemogi. Ambe da bira kaka jok moko mineno biro. Samoro mabalang ma in gono pod koromi. Da biro kaka ineno ka jowa moko be biro manyo kom to kipenjo gi ni tang'o musetimo ne jopiny to. Ini nyasiemo gidi moro ntie makoto. Ng'eny Kisumu County comes in all sub county. Gika koth go oko mang'eny. Anya wuote skunde adiseme mayud ni kato nyonge yie kata kata buge batere schools. Textbooks batere schools. So gik masetimo Kisumu County can speak for myself. Awinji. Wat ni koda jo Kisumu kipimo chalo nade ka kichako wuotho nyaka kichak ringo. Ang'eni forums mopogore urome obed liete obed ang'o obed rallies. Ineno ka wat kata osiep mane kindi kod jo Kisumu chalo nade? Ober. Nyaka sani to ber. Ok ne ka gi bani wach? No. Gima jo Kisumu dwaro en dongruok, Ostas. Jo Kisumu gin very ready for dongruok. Gima gineno, telo ma gineno ka kelo ne gi dongruok, girwako kabisa. Ema mineno ka be pachgi oselokore kabisa. Pachgi jakura sani ng'iyo gima gimone development. Ema mineno kaka wan oganda luo wagoni tutam nikech tutam ni waneno ka gimonwa development e gweng'wa ko. Gigo mane waonge godo wan godo sani. Gigo manok timre sani. Koro kata kwa goni tutam, wako tutam nikech waneno result mar tutam nindi. To wago tutam nikech wadwani wabed sirikal mondo wamed neno result ma sirikal miyo ji. Kinde mathoth, sirikal mosekalogi, wasebedo gi inequity. Iyudo ka development itimo area moro. Kalure gi kaka nugo ombulu. Kaka nugo ombulu, or kalure gi kaka untiere gi sirikal. Sirikal mosekalogi, anyalo wacho confidently ni Nyanza ka osebedo marginalized. Adiera makende ni wasebedo kwa wagoga sirikende mabirogi. Koro giwang'o gidwaga ng'iyo gi wang' maber. To koro ang'o mopogore gi rais masani ma William Ruto ni? Ne wagoye to siepo chako bedi. Kata ining'e ni wanyalo romo for the first time to gimoro chwanyowa mwachwany mwabare wach lakini next time kwachako rado ti gima chakre wa wach ni kara chwanyruok mono chwany ne chao miyo bed ang'o osiepe kendo. I will disagree kodi nikech sirikal mokalo gite jatendwa mosenindo Nyasaye oket chunye kamukwe. Ne nigi disagreement kaka nyocho bedo gi disagreement gi rais wa mane bang' yiero cha. Kaito gidhi giriwo paro. Yes. Giloso gimiluongo ni broad based government. Ndalo Uhuru cha ne wan gi handshake government. Ndalo Kibaki cha ne wan gi nusu mkate government. But kwa ng'iyo gik mane gitimonwa igni 10 to wang'iyo ma rais William Ruto timonwa igni 2 gi pogruok duong' Justice. Duong' kabisa koro joko osebet kaluwo kowa.
but wan mok wanen mabroad. Wan mapok waneno. Eko ka waneno sani ni kare gigi eki onego bed ni timonwa. Rais wa William Ruto osenyisowa laini monego bed ni jiluwo. Ok wanyal wacho ni nwabet kwa pingo serikal, no. Raila Baba noriwre gi sirikende mosekalogo. To gik mane gitimonwa wa limited ok wane. Gima wanyalo kwano maduong'. Nwadonje sirikal but nok gisiro wa kaka Migosi William Ruto osewuotho kodwa. Mane wach mantie. Okay. Ki iwuoyo kod oganda ni jokanyala mokinyi makawuono kapok achako penjo mamoko ma samoro nigi teko kabisa. Ang'o ma dinyis ng'at manini sani minyalo nyisego ni okani ni ombuche no ka igoromo biomi? Ang'o minyalo convince ana ni wuo kode? Ang'o michung' kaka nyogam? To samoro ng'i neno man samoro ma miyo makoka tin kama samoro nyalo ng'i to jari gi chunye ni en ang'o moseneno. Diseromo gi penjo gi adier. En oseneno ang'o? Ang'o misekale? Tisechung' kure? Wuone gi jokanyala mang'o miwuok oko? Gimomiyo awuok oko en adwa ni ngima jowa olokre. Ngima jowa olokre in a way ma en sustainable. Ingeni just as igni adek gi kasebet kamiyo mine equipment mek tich, ok ena gima chung' kaeto ni achako timo nadwa natim. Ni nitiere gimoro madhira ni monda time ma ok make sense. I'm very intentional about development management in Kirowere. Especially county wa Kisumu ka. Yudo ka wan mwaka oga kipaumbele ka gik maricho timore ni wan modwa timo. Kaeto kidok chien ting'iri ing'iyo dongruok ma in godo especially odi tokine. Emomiyo an awuok oko mondo amak households gigi. Kuma maisha ni rotate pile. Yes. Kochakore gi buche ma mine wa nitiere. Chamas gi. Kochakore gi tich marowere tiyo. Ikona ni tinya gino magilo ni Siria jikoni. Siria jikoni. You know what it? Yes. No. Siria jikoni no is very important. Miyo jikonde mine rie. Miyo nigi sufrieche to en gi sende to en gang'o. Midier nono. En gi gik moko dabar. To intention na gi joma mine en very genuine. Nekech adwa ni wabed ni wan gi dongruok. Wabed ni wanyalo dhiro miechewa mbele. An mier machung' kadhako onge iye to pokanen. Correct. Miyo nyaka bede dala, iko kadala na bibedo gi nying. Kache ni baba nyabedo gi gimoro amora lakini kama mama ma flower onge kanyo. To otek. Otek gi nyithindo. Ingeni chuo tiyo matek ni kendo waluoro gi. To be ber seche manyo 80 okelo cha, tibi manyo 20 moro ikelo. Koro neno 20 mamiyo onego bed ni manyo mondo kelo riwgi mar wuoro ma 80 ni mana chung' ne kaka bito nyogam. Wacho ni kiki kwanya kibrit. Kiki kwanya ka kibrit. 20% ni wewa manye. Mondo gik moko odhi mbele e miechewa. Pimne jowani acha emane mabede kikwanya ka kibrit. Otek. Yes. Kendo achaya bede kabisa. Maybe ng'ato ok nya wache openly. Correct. Tiyudo ka gigi kikendo biro makel tulo. Ne wariti mundi duogi. Kel tulo e ot. Nongase kelo skuma. Gi mogo. To ni poku moko machnang'o kata kibrita onge go. So irita. Kibrita rita nyoke nya nyiewo. Dongeni seche moko ionge pesa. So iyudo ka families wa ma break mang'eny gima kelo kasoro ma kabisa en wach pesa. To gin sam gik moko masamo tindo. Noti magot. Mwanyalo avoid. Exactly. Koro ka gin gik mwanyalo avoid to atim what we can do mondo wa avoid gik machalo kama. Ka en manyo sling 20 we wamanye. Ka en manyo sling 50 we wamanye. Wamanye e yor tich. Kamano. Kapok producer nando ni manya picha ma nye wuoyo kuom kaka nokwoga na jokanyala mondo migibed gi kwe. Tie jaduong' Ayaga no wuoyo sub county mar Arieda e kinde ma aneno komanye koyudo bro nyisowa. Kinde momanye no rado ni winch kaka jaduong' Ayaga nyo wuoyo Arieda. Mine mago anda swekra. Mine ma mondo gokinyi Kibuye. Mine matingo atonga wigi kadhi nam. Mine wa mago matek mondo ket gimoro e mesa. Ere kaka ineno ka ngima gi nyalo biro bedo kuidonje system igni moka beach mabiro mbele kanyo. Ko riwo we together. Gi samoro in kendi tok de nyal.
Monde komimulo mine ma denam. Adwana make it clear ni kaka dongi jasem. Correct. Asat beach cha dongi gere. Ma wadwa belo gi cooler rooms. Yes. Mondo jo. Mana jatend piny owacho. Kendo gedo dhi mbele kanyo. Yes. Donge kamano. Adhi kuro anga goe wang'. Ang' idhi go wang'i. Aduok ni report. Iduok na report. Yes. Kwang'iyo kata aluora ma Homa Bay, jogo eko mani Lake Region te. Nitiere gik mang'eny ma president osetimo. Kapok abire ma an godo kaka Bito Nyokam. Mondo jowa maisha gi obed kare. Gima janam dwaro maduong' en cooler rooms. Mako rech to kouste to timang'o okane. Correct. Mondo kik bed ni kiny kachopo to rech no timang'o. Okethore. Donge kamano. Odwaro banda. Molos maber sama kama ginyalo use ang'o. Rech. Yes. Donge kamano. To magi gik ma sirikand Rais William Ruto osebet katimo ne jowa kinde duto. An kaka Bito Nyogam, koni justice ni mine gieki maisha gini e chama ka. Correct. Iyudo ka miyo oloso especially joma timo ohala mara maswekrani. Small scale business. Maisha gi revolve around chama gi magetimo. Ka ng'ato yudo pesa ne okete chama. To chama ni be girome week ka week. Sama okaw pesa ne okete chama ni emong'e niya ka ng'adhi kachacha to adhi kawo loan moro. Taduoke gi pesa moro matin. To gima miyo jowa koro okaw pesa e group gi ka, iyudo ka ng'ato nosekawo loan e group gi ka pok otieko chulo. Koro manyo maoko. Yes. Matieni ya pesa mane iye ka tin. De pesa ng'eny ng'ati chakinu anwe loan. Yes. But pesa mane igi ka tin. Ka mejo gie kite to seche moko ka giromo to pesa miyudo ka dhi e bank en 2,000 kende. Okay. So modong te jiolre e kind gi ka morumo te. So kwa nyalo yudo kaka wa boost gi e group gi ka. Mondo giwe kawo pesa oko ir jok ma miyo gi ata malo maduong' gi. To kamane kaka maisha gi nyalo lokore. Emomiyo ambe atemo mondo atieg joma mine e groups ma gintiere gi. Wamigi pesa moro e group gi ka mondo kik gidhi gikaw loan oko. Ani grube mang'eny Kisumu County. Yini gikaw nyaka kama sai. Mago be nitie. Ani grube mang'eny Kisumu County ka. Yes. Make stage gi, make mir kuchecha. Wan kaka Jomana Dada Foundation wasekonyo mine e gwengewa ma Kisumu County ka yaw groups. Wan gi grube dabal. In each and every ward moko nigi group adek, CBOs adek mek jiwo mwanadada, moko to niga achiel. Ng'ato kamano Nyogam nyaka sagam nyadago mapiyo adwa ni chikiti winj gima ne owachre radieda ka waduogo to wang'iyo gik mosebedo ka timre Kisumu to walore gi kanyo. Producer na achiel kuom jodongo oganda Luo migosi James Ayaga owuok oko kendo ywago malich mokalo piny Luo kuom gino ero mabedo wacho ni piny Luo koro bet aling'a ahinya to kotenore kod siasa goeko mag remo mabedo osebed kineno e pacho kaendi. Ayaga ywago malich mokalo oganda jokanyanam ka koro kwayo josiasa ma pacho kaendi ni ka giyie to giriw wigi kanyakla kendo gibedi tuj achiel. Oganda Luo koro kar go siasa to timo sasi amodonje piny Luo. Joluo ko manigi sasi ok gin gi siasa. Joluo koro yanyre na ching left, right and center. Nango. Joluo yanyre nango. Tung'eni joluo yanyre ni ka jowegi gi yanyre. Utinri poko yanyo ng'ato. Usenyo ng'ama yanyo. Poko yanyo nyaka nini. Omi akwayo joma ni kama pani go siasa to go siasa sasia. Mondo wago siasa mamuol man gi hera. Jaduong' Ayaga mabende en jalup jakom e Luo Council of Elder e pacho kaendi mangima wacho ni kaber to jotelo e pacho kaendi owinjore osom rieko kendo kik gitiatia kod tadni wigi eka gibiro nyalo tero oganda e kanyono ero mowinjore. Siasa ok igo wadu kata gi nyameru gi ng'ama nado kinyo kumozi uchiem ne tachiel. To mar joluo mata akure. Ma waka manade. Omiya kwayo buda mon. Ni kuma uromeno wan tinde giluore ok idwa biro. Kata wuoyi matin ma nyakwaro ng'ano moro. Obiya bere ka nyan gi weche madwa wachone.
Ubiya biya yala mna waji ni weche matimo nade. Mango. Nikech ka ok okawo rieko kuma dwaro kuom ng'a. Ung'e ni telo ok tel gi somo. Kata tiende ni no somo en doctor. To telo motimo gi ok mag somo. Ma koro wisdom ma Nyasaye motimo nade. Emomiyo. Kinde tok mare chenro moro mar weche somo e sub county no mar ariyo e Siaya County, Jaduong' Ayaga ywago malich mokalo oganda joluo, ma bende sani koro wacho ni marachie mokalo. Kure matimre kama. Omiyo akwayo joka gwa. Takwayo yo mate, takwayo oganda luo man ka. Wadog ure drawing board muna mondo. Mondo wang'e kuma piny orie nikech piny ochung' marach go oganda luo. Piny ochung' marach. Jaluo ket gore kendgi. To okune na to wuewe ni jaluo kata gima dang' wach ot ka ot ok nigi siri meke. Joluo no siri gini kani. Akwayo joluo. Wabedi gi siri mawa. An asewuotho kuma kamoro amora kama pok awuotho e gore kani. Bende nodhi nyime kokwayo oganda jokanyanam ni kik gigo korgi kendo gisungre kod jotend migepe mana ma kilwengu ariyo kende, ma bende piny owacho mar Kenya Kwanza koro redhe lwetgi kowacho ni oganda mamoko nitie koda jotend migepe go eko bura to giwuothi ka ging'anjo. Sani ok ne ka mor ni wan gi ministers ariyo. Opong'o piny ma ka gitim rionge, iti opong'. Ni wan mwane sirikal, to kuyu ni gaboro. Koro wako ni yeno gaboro ka onge sirikal, wan ji ariyo gi mwani ang'ono. Joluo tang'uru, lokre uru. Mondo ung'e ni gik moko iwacho mos. Iwuoyo mos. Ka bende ne okwayo jotelo e pacho ka indita ahinya mago makaluo ni giwere kod siasa go eko manono, giriw wigi kanyakla eka ginyal neno kama gibiro tere oganda jokanyanam ahinya to bang' tho mar ogai machon mar ODM Migosi Raila Odinga. Joluo ni kama rach otindi uda moro, joluo ni kama rach maka ok wawuotho na piny underground. To oganda moko okonyo nwa ndaki. Ma ok wana nyal. Ibiro po kawana off the balance. Wabiro anono, gi lweto nono. Moro bende ok ibedo na moro ahinya. Kech moro imowa, moro gini mibedo muofu. Atieko ero. Negala TV koke Siaya County and Justus Adoyo. Wachigini kendo biti siwinjo wecho. Yie gi jaduong' kose kwede okang' mager. La ok akwede. Wan kanye kaka oganda luo. Jaduong' owacho mana wach man kare. Onego bed ni waloso giwa kaka joot. Correct. Kata obedo ni wakwecho kalibamba. To pod wan wanonagi. Pod wanonagi. Makosa an kuma neno en ni kila ng'ato nigi democratic right mare mar yiero kuma odwa timo odwa wuothe. Kineno ka ok idwa tiyo gi Rais William Ruto to sawa dhi mbele. Correct. Many kuma idwa ni idhi enoendo. Lakini kiyudo ko oganda osekawo laini moro luwo ging'e gimomiyo giluwo. Ing'e ni gikone Justus nambe aora be karingo kaeto chope tie got ok onya idho malo. Omanya wang'e. Obo bagni kaeto gikone to timang' oyudo wang'. Kako koro peny. Correct. Koro disagreement mantiere sani e kind oganda luo dhi yudo wang'e mbele ka. That makes sense. Odhi yudo. Kik wawach weche mang'eny. Yes. Owuoyo nyaka e weche go eko kaka weche mag siasa maricho, siasa mag tulo. Does it exist? Siasa maricho in the first place was that. Mano to nitie. Mano nitie kata ol kalau kuchocho waneno ka jilarore. What would you say? Siasa maricho. Kisumu ka aneno kikwepo to mae dalau. Nyeji onego reto kwaka. Yeah. Ni winjo wach no Jumapil. Na winje. Okawi gi buok koso gi mor. Ere kaka nyalo bet mamor ne to ng'ato ji moko oluz ngimagi. Onge mor kanyo kata dichiel. En late. Kendo kuyo kabisa. Nikech kata nyanyalende wa moro nyotho. Pole. Arita ma Kisumu osebedo ka chalo nade? Ok osebedo maber. To ing'e ni nyaka wang'i kuma problem ae.
One, county government osebet ka nindo e tije kabisa. Gikanye. Mokwongo, ing'eni techni ma Kisumu County ka karibu nothote. Mak mana ma airport. Ok liel, kata ma airport no nyocha mani e airport. To mane ndara mar airport no nyocha kilose. To gigi kiloso mana bang' ng'anene, wakili Joshua Nyamori kao atua omako ne county government. Otere report mondo tim gik machalo kamano. Ting'eni mae en mandate mar county government. Onego bed ni ya techni liel. Gi keep them up to date. Ji chulo usuru. Onego bed ni ya yugi mane chiro ka ichoko gi. To magi gik ma county government ok tim. Ing'eni ya berndi kendo wawacho ni Kisumu County ler, wawacho ler adek. But ne nitiere jok mane timo ohala matindo tindo mane uso along the streets ma Kisumu County. Correct. Ka no dargi onge kuma longo mano migi ni gitimang'o gidhi use. So yudo ka jogi eki biashara margi koro olwar. Kisumu County ka oler to pesa to onge. Chako nyisi justas ni jok matimo ohala matindo tindo gi e base mar economy. Gin magiran economy. Iyudo kata ka jowa matimo ohala madongo dongo waindi man molo kuchecha sani gibe gineno pek nekech jok mane timo ohala matindo tindo gi mane biro to kawo gige duka to tere street to dhi timo to dhi uso. Sami se golo ji street manyegi kumoro magidhiye. Makosa mantie en niya plus the city management. Okinyal daro ji kumoro kae tichaki ikawo kanyo imiyo osiepeni. Nyaka wacha gigi kika kantiere Kisumu County ka. Okay. Okidar jo ohala kumoro kisedarogi. Kae tichaki ikawo osiepeni ichaki duoko kuma idare jogi eki. Okigol jogi eki nitero gi e chiro. Kae to chiro gi bichaki ka imiyo osiepeni ema chak manage gi. No one is a child of Alessa God. Onge. Koro kineno ka jo Kisumu County nigi pogruok e paro. Yes. Gi city manager gionge confidence kuome kabisa. Kalure gi history kako osetiyo kode. Ginene ka jamahati. Yes. Okay. Gik mosetimo ema miyo jopiny lose confidence e leadership mare. Ojakor. Ok inyal wacho ni abe ni rowere tima achiel ariyo adek youth bulge ni en gima nwachako neno chon. Lakini momo to ok nwaket mikakati man kare ni to giniendi wadwa konyo nang'o. Okay. Ok ochakore gi Kenya Kwanza government. Gini en gimosebet nyaka ne wayud independence kiwuoye wiye ni youth population mare biro biro ingo. Youth population mare biro biro ingo. To ji wuoye to gimitime to timang'o? Onge. Rais notemo okelo affordable housing mondo ondik yudhe. Okawo mokawo. Nyota project benika mondo mirowere nafas otim ohala. Miyo gi capital. To wapenjore ni to county government ma Kisumu osetimo ne rowere ang'o mondo kony rowere. Kwa wacho ni sports ema konyo rowere. En wach malit kabisa justas ka kata ministry mar sport mar Kisumu County ok ng'i weche go mar sports mar Kisumu. Dongi gero stadium. Mano gima Rais William Ruto matimo. Mano project mar Rais William Ruto. Okonya bet ni 14 years owacho ni gero stadium. Mano is project mar national government. County government onge gima time. Okay. So okwanyal beda ni wawuoyo to kwa konyro weregi. County is our first solace. Pesa gibe biro on time. Pesa gi biro on time. National government. Ang'o miyo bang' wakili Joshua Nyamori terogie court koro pesa nitie miloso godo techni liel. Along Nairobi Nyamasera to onge stima. Onge stima pok ochuli. Mago omonego bed ni gik magitimo. Tiyudo ka focus gik ma are of urgency and priority to japiny oket kando. Idwa ni ji odare town, ji odhi kanye e Nyamasaria. Ji to kodagi dar. To kikwong ing'iye maslahi margi gima is immediate to them. Security. We cannot speak about insecurity. Ni wadwa ni. Kanyi mobedo insecure. Wadwa ni. No, ok wanyal wacho ni ya. We keep blaming the national government ni insecurity ntiere Kisumu. To Kisumu County ka emo kwatim kata gimonego bed ni watimo. Let's begin
solving this insecurity matter by ensuring ni lights timango liele street wagite. Yes, chakre kodwa to ka county government onge gima timo. Sports ineno kaka Rais William Ruto makomotegno. Nikech okonyo rowere in so many ways. But ka county government kata mana just as en wach malit kabisa. Kiyudo ka Kisumu Starlets koso nyaka transport materogi tugo gi county machielo. To as county assembly mar Kisumu tiyudo negi bus materogi dhi tuge county machielo. Jotelo nigi bus lakini rowere matugo ministry mar sport ma Kisumu county ok nyamiyo gi kata mana kaka giyudo transport ma gitugo gi jomamoko. Gi miss match mang'eny nikech gionge transportation. Kata mana seche moko gionge kata pi modho. For 10 years we cannot be talking about gik ma national government emotimo. What have we done as a county? Kwa dwaro sort out insecurity matter niende. Let us look within us. Wabed introspective. Wangini to wanto kaka jo county. Ang'o mwasetimo. We cannot be blaming the national government year in, year out. Ni otimo achiel ariyo adek to wanto gik monego bed ni watimo ok watim. Gine press the other day. They on the press. Kori penjri ni ya, gine press. Giwacho achiel ariyo adek. To gik ma giwacho gi are same kawuono, they are same tomorrow. Posing blame to jogi eki gin rowere mwang'eyo ok omany negi kaka ginyalo yudo tich. Itemo wacho ni bang media brief no to be life ne dhi mana nyime. Mano would not be the case. Nekech aneno ka jogo eko ma jo serikal be ni kanyo. Gidwa kawo mandate. What I'm trying to say is that county government cannot keep blaming people to gin mandate gi ok gitim. Do you have goons? I don't have goons. Goons are not owned by anybody. They are both. Watch mar goons ni Justus. Watch mar goons ni. But do they exist? Goons ni they exist. Okay. But I want to make it clear ni goons did not start now. Watch mar goons ni okochako sani. Correct. Kinde machon ne wan gi jomiluongo ni youth. Kata mana jo Rabuon kuchacha ne gin gi Mungiki. Okay. Sani Mungiki no nyingi olokore. Gibe gin goons sani. Okay. Koni ne wan gi youth sani olokore gin goons. Goons, okay. So in the next maybe 10 years, all goons ichakimie Something else. nying machielo. So magi jok mosebedo. Emomiyo awacho niya gin yudhe. Ok gin joma dongo, gin yudhe. So let us begin to find solutions ne joma yudhe gi eki. Ma national government timo. What is the county government doing? Ka sports of gi support. Ka igole street. Odhiyo timo ala kuonde mamoko to kuonde mitero giego bose mi jok mamoko. In Ithiga Bucheni nade? You get security? No. Like yesterday, the other day I saw you in Ahero when we were doing empowerment for women. Yes. There's also a room and women moko ne otho ohinyore kanyo kabisa. Awacho ni room ke chala wuon no kaneno. To naneno ka nyithindo moko tingo placards gi mang'eny kabisa kanye podium kane weri malich kabisa. Ni chopo kanyo nade? Dong mano tich masebet katiyo ne anyisi na miyo mine gik tich. Gibeba miyo pesa. Yes. Kora pani chieng'no ne gineno ni we appreciate Abito Nyogam. Onyis jogi ni wang'e Abito Nyogam. Correct. And I saw those placards and I'm like, seriously? Abito is very serious. I don't know. Mano ne tij mine ma osiepe na manyando go jonyando johera kabisa. Okay. Kawatieko, who is your governor 2027? Ange Abito Nyogam as the incoming woman representative. Ange Rais William Ruto as the president in 2027. Yonge ki governor. Bro. Anamanyo mara kaka Abito Nyogam. Koswanga daura no kwacho kukaje. Lakini gikani amanyo mara kaka Abito Nyogam. Gima Rais William Ruto. But that's bright of you, by the way. Samoro ni lao mar ng'ato to mari ni we ng'ato lal digo kode. Wach ni mogik gi oganda jo Kanyanam, ichano wuotho nade, ibro limo gwenge gi machalo nade, to ang'o ma dikon oganda ma bende wuok e Seme sub county, Kisumu West sub county, Kisumu East, Kisumu Central, Moroni nyaka Kadibo, Nyando. Ang'o ma diwach ni? Ana mara managi kwayo gi Gimbola ni 2027
ani race mar woman representative mar Kisumu County. Kora nakwayo mana support margi gi konya nikech ing'eni gini endi be ka japiny ok oyie to be pod ok nyalre. Wanyalo bet ni wasetimo achiel ariyo adek, kora kwayo mana gi mbola ni giyie gi support gi buge tienda e koma woman representative mar Kisumu County ni, to gigo e koma sebet katimo abro medo timo gi in large scale. Okay, biwelo namba. No. Era kawala nya abito nyoga mailungo ni Biti Samondi, achiel kuom jolar kom kachungur Bronero ma Kisumu County mangima nyakoro magayo kata mung'eyo ga ni woman representative en mabende no watwa kode okinyi ni rima kawuono ang'eni weche ng'eny sae matin. Abito erokamano kuom mido thuolo kendo ni biro watwagi ma obed chakruok mari mar bedo achiel kuom Kala TV ka kendo wambe wasingo ni ka intie kod gik mitimo kimiyo wa notice wabro biro mondo walugi achiel kachiel mak mana kin migeng'owa chien wan wariwo ji te kinena ka cover hii well and good kineno ka dia cover osiepni ma waziri ma sport jabe winjo ni olap dhoge ndong well and good kech waduto un jowa wasavu together. Yes. Nyasaye onyal ni odiochieng' kawuono chamo kure gichangi ni jadongruok kawuono ne alwora mar Kisumu. Igo koni kod kocha. Erokamano ahinya. Chako time kendo odiochieng' machielo nyakora Mugajwang' dakika osekalo kanyo, asekalo kod dakika 16. Kawuono en chieng' Tuesday. Wadwa luwo weche mopogore opogore mabende timre counties wa. County ma Migori kucho jafwambo marwa Collins Gol obedo angech kendo luwo ni gigo koma timre county no ma Migori. County ma Noma Homa Bay bende jofwambo mag ochung', Siaya kocha bende gintiere angech. Nairobi kod counties go mamoko. Kisumu ka endi antie kanyakla kod Goblis Felix Ochieng'. Kawuono dwa ng'iyo ni to jaod bura mano ma Kisumu County masani Mikael Ruth Odinga die chiendo modhi chwalo sub county maseme dhowath ma mheshimiwa Bito Nyogamo rani mradhi ang'iye weche ma jatend piny nochako weche go mag puro mag rech go koma kona abudugo ni report osiepa. Wachako rar kendo odiochieng' makiny chieng' Wednesday, luongo ni Justice Adoyo awuoseme.